Machigni kamoro marama intiere en nonro mar Oboke ka abro lomo mana mago matin kende mantiere Oboke ki kawuono Oboke mar Daily Nation, Oboke mar Star, Oboke mar Standard. Wach mantiere Daily Nation kende ni gangster organ dealer. Wach mawachre ka indi nitiere ng'at moro mane oyudi ka indi kantie kod mago magina mapiyo ahinya. Koro penjo to en ng'ano ma janjore kose en ng'ano ma bende ja ohala. An ordinary swoop by auctioneers to attach the property of a city businessman over office rent arrears, running into millions, and unearthed a gun cache and bullets, pulling back the mask on his past dealings. Ana wachimantiere kaindi, bwana nilongo ni Ken Wycliffe Okelo Lugwili. Maendi ema korono yude kod mago te gik machal kamago ipenjo ndi korono timo kodgi ang'o. Ruto's grand school plan mano nitiere kanyo. Sama beneno ka indika koro wadhi nyime en ni Newscam claims adds twist to probe in murder of 4. Wach manyo wacho nyoro chande pod weche go pod nitiere joma nyo negi kande ma osipanyo negi weche mag cryptocurrency go sani koro ibro ng'iyo kanyo endo. Azimio out of 23 million approved budget in Deputy President William Ruto's office for that financial year goes to hospitality services. Machini sani ndi Ruto budget mano miye sani koro chalni en mna mago ko mag rito ji ema otiyo godo mang'eny ahinya. Ka ang'iyo koni wach machielo mantiere kaendi en mnani koro don't elect allies of land cartels. Uru says launches title deeds. Uru no wacho niki mondo mi ji oyiera joma bende bro vedo ka koro kawo mag ma bende gin iblope mag oganda mane wach mantiere kanyo endo. Oboke ni kawuono weche mantiere thoth ahinya ka chopo itene mar 12 13 kaendi. Gachagua reunites Kihika Ngunjiri. Mane wach masani koro wachre kaendi en ni koro Gachagua ne okelo mano kwe e kinde Ngunjiri to kod Kihika. Deputy President William Ruto's running mate Rigathi Gachagua is at the reunited feuding United Democratic Alliance candidates Susan Kihika and Bahati MP Kimani Ngunjiri has he led Kenya Kwanza campaigns in Nakuru County. Kihika ne yuare kanyogi Ngunjiri koro noketi gi kendo e okang' achiel mondo gibed kod kwe. Raila House pastoralists vows to end banditry cattle rustling. Raila sani koro nyeni tiego ko mag jogo pith kocha makoro wacho ni en obro ne ni koro jogo ko lweny mag ku mag dhok te odhi tieko manendo ka oyiere. Nyalo ng'iyo nito inside Ruto's grand plan for the education sector. Kenya Kwanza proposes transfer of university management and hiring from the public service. Mana kore wach masani giwacho kanyo endo sani koro dhi university mana koro bugu ke lwet piny owacho dhi ne jogo ko bende koro lony kendo nyalo tiyo tijno endo karo rekod paro mar William Ruto pa josomo gi jondiko ni kaendi. Mana wach mantiere lweny masani koro dhi mbele e kind DRC Congo kod Rwanda na kendo nyober ahinya nego ng'iye. Ng'ano kaendi weche mag tuke Sadio Mane sani ndikoro the Bayern Munich. Mane wach mantiere in company she can't to battle na mai for Leopards top seat ma indien le yiero mag FC Leopards gino sani koro gibro dhi nyime. Serena Williams, I doubt I will ever return. Serena Williams said she feared her storied career was over after leg injury at last year's Wimbledon forced her off her tour of a year and saw her ranking fall to 1,204. Did I ever doubt I would return? Absolutely. For sure, I would be dishonest if I said that I didn't. Now my body feels great, said William. Manokoro Serena dwadu kende tugo ma tennis. Wacha ni koro kada wa hinyere to koro seduogo. Where the votes count, kwa makoro mbulu nitiere, Raila kod Ruto koro manyoma licha hinya. Mount Kenya ntie kod 5.8 million. Ruto sedhi kod ndalo 36, Raila sedhi ndalo 16. Rift Valley ntie gi ombulu milion 4, Makanye Ruto sedhi ndalo 21, Raila sedhi ndalo 10 kod beach. Nairobi kaendi Raila sebedo ndalo 10, Ruto ndalo 13, mano endo ombulu madhi milion 2.5. Ukambani en Raila sedhi diriyo to Ruto sedhi ndalo 14. Mano ntie gi 1.7 million cost. Raila Ruto sedhi ndalo 22, mateni Ruto sewuotho molo Raila kuonde gite. Mano wach malich ahinya.
ene wach masani kod tito Oboke ni mara ngwen kod abich ngene kod mombulu nitiere sani ing'endo koro gidhi bedo nango mano manyalo kelo mbulu ne ng'ama chielo. IBC sued for scrapping manual register. IBC announced it would only rely on its digital register to identify the 22.1 million voters. Petitioners argue IBC cannot guarantee that its electoral technology will not fail in August. Kwero mondo mi IBC ket nyaka bug chande bende ready mondo mi sama goro gidhi nyime to mondo mi obed ni gintie gi backup mane wach mantie. Raila promises more goodies for Samburu. Raila kanye ntiere giko mag Samburu nyoro ma wacho ne weche ma bende bayo negi ma mondo mi yiere godo. Kika laughs up bid to lock her out of race over citizenship claim. Nicola Susan Kika wacho ni jiyo rekode enen sawa. Ruto says persons with disability to get more state appointments. Ruto says ni koro jogo ikon checking all opogore sani koro bro yudo mago ikotije mago mang'eny mag piny owacho kaponi oyiere kaka governor. Commission of University Education is later revoking recognition of Sakaja's degree. Ma indiko re wach ma Sakaja pani wach ni koro ne gurum. Kech gimomiyo kinyi ka kinyi nitie wach mar degree ma Sakaja to nyose bedo clear gi IBC onge tiende. Mago gina koro pani gin koko. Sterling faces career defining decision amid Chelsea interest. Sani koro Raheem Sterling nyalo dhi manoendo Chelsea sama bende Inter Milan koro kawo Lukaku kendo manoendo season machielo chako dok Inter Milan sama bende koro Mane now leaves to join Bayern. Sido Mane wanakaka leo fulani ni adios. Mano ngamo to Liverpool chakre 2016 nyaka sani. Raila DP Ruto splash billions. Raila gi Ruto sani ko tiyo menda mathoth ahinya gi olo menda. Eno menda molo moko berberi. Nyalo ng'iyo mondo mi itigi chopa 1 hour. Itiyo gi 150,000. Mano tiyo gi chopa 1 hour kende. Mondo ibedi gi 4x4 SUVs and 15,000 per day. Posta achiel kao e kind sling pro auchiel gi sling pro chiko. Deni posta jalo 100. Bana en sling 500. Mobilization 200 mondo mi jiu bikama intiere manyi pesa sling 200 branded t-shirts gi sling 300. Billboard en sling 200 per month. Mane wach mentiere. Sonko filed his impeachment appeal on time. Anegi masa indikoro watch residents in Samburu and Raila wish list. Ana wasengira chimara Raila skanye nti Samburu. Tanga med kanyo. Dakaneo tanga meda hinya kaindi. Paro ni mangi weche mag tuke timely switch masido mane. So indikoro watch naming into bene all this sama owinjore kose. Mano eler mantie kanyo. Paro ni magi weche mane waketo ma mondo mi waluom ni Oboke okinyi masani machako rom kendo e kinde goeko ma owinjore.